Oganda e kaunti ma Migori orwako jatend piny Kenya William Ruto e limbe mare ka ochakore tarik 4 mar dweni. E kinde mamoko kuom jodak ma Migori seyo jotelo e kaunti ma Migori kuom rem nywando pachgi motelo ne limbe mar jatend piny. Jafwambo marwa George Juma nigi ler mathoth kowuok e kaunti ma Migori. Jatend piny Kenya William Ruto chako limbe mare mar ndalo 3 e kaunti ma Migori tarik 4 mar dwe mar 5 mar higani. Limbe ma igeno dhi sidho chenro mag dongruok ma opogore opogore. En limbe mabende oganda mathoth e kaunti ma Migori korito kod liyo. Warwake kabisa kendo bi mondo mi okelnwa dongruok ma odhi kelo. Ma e rais mwaneno kadhi nyono Suna West karwa ma wantiere. Kendo waikore mar rwake e yo moro amora nikech wang'eyo ni kobiro to okelonwa project mang'eny kabisa. Tamor nikech biro mar ker mokwongo en nyiso ni odwa noti gi jowa. Sani kobiro onge ni project modhi promise. Nitiere modhi promise to nitiere modhi yawo. Jatend piny Kenya dhi chako limbe mare kod alam ma okelo kamoro achiel kanisni ma opogore opogore e skund primar mar Kadika mayudore e sub county ma Suna East kapok osidho chenro mag dongruok mopogore opogore e sub county ma Suna West kaachiel kod Kuria West. E odiechieng' mar ariyo mar limbe mare e kaunti ma Migori, jatend piny Kenya dhi sidho chenro mar dongruok e sub county ma Rongo, Awendo, Uriri kaachiel kod Nyatike. Moko kuom chenro mag dongruok modhi sidho gin moting'o gedo mar kar tiegruok mar thieth jamni maong'e kaka Animal Health Training Institute e sub county ma Awendo kod gedo mar apayano matudo Mihuru kaachiel kod Masara e sub county no ma Nyatike. Nitie livestock training ma wawinjo ni odwa biro yawo e dala mar Awendo kocha. Sani e Kilifi kocha ma gini yudore to karwa ka te kata ka to pok noyude. Koro ma bernwa kabisa. Anyalo kwano projects mokalo 5 ma idhi chak sani e duond wach kata duond riwruok gi jatelo man go sani. Ka nolos mogik Masara notamore chopo Moro mosekawa higni molo 15. Mano jatend piny nokete pesa. Ruto tieko limbe mare e kaunti ma Migori tarik 6 e kach burano ma Kuria East. E limbe ma jatend piny Kenya e kaunti ma Migori, oganda geno dongruok ma opogore opogore. Mano e Migori kaunti ka wan waonge kata kambi moro madwa wach ni wanyalo tegemea kaka wajo Migori. Koro magi be ka ne nyalo jotendwa nyalo bedo piny to chaknwa kata kambi moro kama nyalo ndiko joge wa wawegi. Kuonde mag loso rech. Rech kosekel tinyal ng'adi machinji malos maber makan. Machiel idhi ger Moro, achiel idhi ger Got Kachola. Nosingonwa barabara ma nigo lam, tich nyosechakore kendo sani nase confirm kata gi Mbadi nochako medwa pesa mikete barabara no. Moko kuom oganda e kaunti ma Migori kata kamano wach ni ok gimor ka jotelo moyier e kaunti ma Migori ok osebedo ka nywando pachgi e kinde michano lim ma jatend piny Kenya mondo gin bende giwach chenrogo mag dongruok ma gidwaro. Ka gi sani pach japiny pok okaw achiel kachiel, koro ok wang'eyo program manitiere e kindwa gi jotendwa man wayiero ni dibed ni Ker Ruto ni obiro mana limo jotelo koso obiro ir jopiny. Mokwongo gik ma jotelo gi dwa timo kata ma gitero kuom rais onge kama gikawe pach jopiny mondo ging'e ni jopiny nigi rem gi kanye. E kinde limbe mare e kaunti ma Migori dwe mar 8 mar higa mokalo, jatend piny Kenya ne osidho chenro mag dongruok ma opogore opogore, chenrogo ma oganda wacho ni moko kuom gi dhi nyime to moko kwamo. Nitie gik ma nyocha ochako ka mamoko samoro ineno ka dhi mbele to matin tin, moko be pod ochung'. Koro jotendwa gi onego bed ni kata ka jatelo osebiro ka to gibedo gifuato projects ma jatelo gi ochako. Ka gima wachako wadwaro kaka jopiny, wan ni joma obiro mi kandarasi, mobiro mi contract, owe timo shoddy work. George Juma, Ramogi TV, Migori.